Mano duond jodolo kaachiel koda kabisobe mawuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom riwonwa pichni ma kamago bende achiel kachiel. Nyokoro mag joma pod ntiere kara ka. En ang'o mi kwede gi kwet machalo kama? En kaka kod jadolo Silas Ochieng. Paro en mane mantiere ka? Accountability kata neno ni adier gima omiyi irito yo makare. Ang'o mi jodolo mamoko mokwongo iwuon osesom bil ma kama gi jok mawuoyo sani miwinjo? Omera wach ni tek. Gima aseneno kuom gima jodolo mang'eny wacho. Ntiere misunderstanding e bill masani osegolni. To gima nyalo wacho jodolo ni jodolo osom bill. Giwe wacho gik moko ma ifuamba ka gi kacha. To ntiere gima wakili owacho. Wakili owacho maber ni ntiere tax exemption certificate. Ma exempt kanisa mondo miyo kik chulo osuru. Iwinjo. To tax exemption no sebedo kanyo. To tax exemption ne tithe gi offering ne onge kanyo. Lakini koro sani nyaki apply tax exemption mondo miyo ibed exempted. Kanisa ibed exempted kuom golo ushuru mar tithe and offering. Lakini mondo miyo ibed exempted nyaka mondo iwach ni ji maler kendo iler ni sirikal ni tithe gi offering itiyo ni en mana kama. To sirikal wacho ni okay, kama itiyo gi tax gi tithe and offering then wabo exempt. To ka ok itiyo maler to nyaka ichul tax no. Iwinjo. Mar ariyo en ni chik ntiere ni nyaka kanisa nyaka file returns. Iwinjo. To filing returns no ema koro wachre ni kanisa nyaka file returns mondo miyo omi sirikal ong'e kanisa riembo weche mag pesa. Wakili owuoyo ni nyaka kanisa bed gi anyalo wacho ni umbrella bodies ma govern kanisa. Nyaka gibed gi umbrella bodies. To umbrella bodies obedo kanyo. Ntiere Evangelical Alliance of Kenya, ntiere NCCK, to gintie mang'eny. Ntiere kaka moko iwinjo kowach ka jadolo owacho ni en chairman mar Bishops and Pastors United yo Homa Bay kocha. Lakini koro gima timre en ni gik mang'eny matimre e kanisa. Yud ni washirika mang'eny mag kanisa bedo malpre gi wach mag golo pesa. Iwinjo. Ntiere gima wach ni kigolo e kibro gwedhi. Iwinjo. To aparo ni okwachiw ogwedhwa nikech wachiwo. Wachiwo nikech wan joma ogwedhi. Iwinjo. Golo offering ok en ni koro ichiwo mondo mi yud gweth. Gweth en a principle ma en e Bible. Lakini koro wachiwo nikech wan joma ogwedhi. To mane gima ji mang'eny, jowaumini mang'eny ok ong'eyo. To kanisni mang'eny wuondo ji nikech mano. Anyalo wacho ni Cleophas ni kanisa madhiega iluongo ni wacho ni iluongo ni Sitam. To kaka Sitam wasebedo ka wa file returns ka wagolo taxes e gigo makelo profit income e piny Kenya. To idnati e Sitam kacha ntiere structure ma wan go. Wan gi deacons, wan gi elders, wan gi HODs, wan gi pastors and senior pastors. Idnati ntiere body ma wan under ma en EAK. Ma kacha wan tiere makoro konyo mang'eny. To wach mogik manyalo wacho en kama. Ni ji mang'eny ma goyo wach bill ni Cleophas, wawach ni wacha adier. Gin jok ma gi feel ni gi own kanise ma gin go. Iwinjo. Ng'ato chako kaka sani atayo chenro mar Ignite Prayer Movement. To kora feel ni koro